Jopur gin moko kuom jogo madhi winjo maber e omenda ni mar 2024-25 tok migawo mar omenda ketonegi omenda maromo bilion 54.6 e bajet manyosomo odiechieng' manyoro. Sekta mar pur en achiel kuom sektas ma piny owacho mar Kenya Kwanza oketo e maino mamalo ka bende gintiere bwo chenro mar bottom up economic transformation agenda mar neno ni chenro kata ochumi ojiw e yor pur. E budget mar omenda mar 2024-2025 manyom nyoro kod jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u, sirikal Kenya Kwanza osingo mar siro chenro mar pur e pacho ka majiwo chiemo minyayo kendo bero ochumi ma pacho ka. Migawo mar pur ochune bilion 54.6. E omenda ni jopur biro yudo mbolea ne oyueyo mar silings bilion 10. Sirikal oketo omenda maromo bilion 12.3 e chenro mag bero chenro mag chiaye. Maka to bedo ni omenda ni odok piny kipimo kod bilion 16 mane oketne e omenda mokalo. Chenro mag kuo pie puothe ne jopur matindo kod medo ndhadhu e chiemo oyudo milion 600 e bajet ma higani. Mine kod rowere mapuro bende tayo rieny e wengegi to oketnegi bilion 2.4 mar siro chenro gi mag pur. Kaka yo mar jiwo kembe mag theth, sirikal oketo thenge milion 300 mar gero kar kembe mag loso mwandu mag pien Kenanie e kaunti ma Machakos. Jopur matindo kod madiere biro kawo hola kowuok e aguch omenda mar jopur moketne bajet mar bilion 1. Chenro mag bero sekta mar mwandu mag nembe kata blue economy oyudo bilion 11.3. Mogik, sirikal bende oketo milion 182 ne resruok mapiyo piyo kinde oro. Magi duto gigeno ni sekta mar pur kod nyayo chiemo moromo e pacho ka biro dhi maber e omenda manyien.